wekeza. Wewe umepotea hadi saa hii hapa. Hadi saa ngapi? Ulikuwa wapi? Mimi senda hapa ndani. Tangu saa hii ulikuwa hapo umekaa umesimama. Ulikuwa umeniambia unataka chakula? Sasa chapati ndio pesa ngapi? Kama nono makadwa. Hivi ndio tiwacho. Kani hivi ndio tichumpanyo. Bili ngana mimi. Wekeza. Wewe unauza hivi chakula chako hapa? Nauza shilingi 10 chapati. Nauza 10. Sileke. Pale. Na ugali unaweza kuna ngapi? Giri shilingi 100. Kwani galo shilingi 30. Kwani gomena shilingi 60. Idwarango. Upenjo kikumako tuonge pesa. Agene to ile tingeo ndio. Hadi watu chapati masile ngapati. Huku nataka chapati. Wekeza. Hadi watu chapati masile ngapati. Endo kae chini nikupe. Kusimamia mimi hapa. Hivi ndio wekeza. Ngeo mabed mito zanito. Onge petingiti ni. Tane yuito nywa to. Nasema enda kae chini. Enda kae chini. Hata mimi mbodo boni. Leta maji haya kunywa. Hicho kesi yake kadi huyo na kuweka tu na kusema. Kata mina nyango madago ongeyo. Maana huko nataka. Ani gedage Kana bibi yake hii kweli. Ale unga dago free yao. Reti poko anya. Kori dei kesi bisaide diaro kemi. Dicha bini gifri. Ne, mbuzi. Ako nyi to kile. Heda auto de dia dwa haja mukuon. Bingi sane kaka ko. Ani diaga kiona yawa. Ani diaga kiao. Ano nada tunajiaga ni karikaje wa yawa. Sauri Ndiye. Joshua. Wanasema nini? Asema nini? Hey. Odigo. Koro ikia odigo wekasaka. Abune kia di. Wewe kaunto kia ya brand Joshua. And what you can do na no piano. Mata mana. Ado. Gimurutaga kama sebedo kama nyuni menya kanenda se uwo penja nyaka tumpe. Abinya kina mukane. Joshua. Nje mati moreo tka. Skandal makata mar gine inwais ginika weri. Saseka. Ada ndo me. Wacho ne. Head mama akakozoe. En mari gi jawu. Skandal en mara gi jawu. Kod jita sasa mani wadu. Hivi. Cinderella alwa. Adicha lukura kata malik ma asiko nya sabuni wa. Cinderella ko torana tu. Wekeza odigo meske kia hiyo. Kada abiri chapat marselenga habana. Mati bene makatozwa ngisino. Okorudi ne dako. Okanya une koda no pesa dako dika umesika dika mada. Ayego. Odicha mada. Odi yango makorona ndo dalini unagi kumoko. Manase maegi kumoko pesa. Ose mae pesa. Wekeza. Seketika handle ni dobeti hema wekeza wacha wekeza magi matendo watendi gimaji ango buni kende Cinderella biro kati ni pesa nyola ogole bafka ya katora owe wondi dadi piki ni madi chai osema pesa dadi chai wariki japo ne odona ni nyaka chapa saute yawa Isenyo ya chapa. Awekeza. Bado mimi sija anonua. Hata chapa. Hadi soma nade. Alishanunua. Ya body. Awekeza. Wuru. Jomuku wuru. An pokna enyo chapa. Opod pokenyo. It's okay. Kuru antu anu kadenya inya. To be aben chapa no biro. Tu achame. Ko wine listen story. Cinderella bude bafka ja podan woko. Ubiro na odwaro pesa. Kaka timra u.
awuok e baf gi sabuni gi ya jowadwa Joshua ya kuot mali okachal na aspirant assistant aspirant ma Joshua odigo good beat ani to omogo beje te but koro awuok kanya bira lweyo wadhi koni nyaka do bingen mina nyango bodo nyi skando mina nyango do nyi skando mina la nyango te muchwanya mina nyango te muchwanya malik mina nyango odu malbo pada iyo okungo pada batin chajo machana na joma ifuna ati wacho ni mina nyango to ta dungu tala kare mano to kare wa hadak gi mo na di Idwa ni rem gi independent bari do. Idwa ni rem gi independent kala rem. Winjo. Kala rem gi independent bari. Odigo to orimo. Donge ne chamo pesa na to there. Hata tai. Kuru gimoyo. They are safe kata pipi. Hii pesa. Apodi. Don't podi. To wa pesa ni modugu la leo kumwadaki wate. Pesa la kanchi ni kwa. Ele fadi. Ne. Odigo. Namcham. Ni kane isomo. Ni. Ilong ni lo west yo ma somo gini kati bai ibandi inelong the in Paraguay community the in Paraguay community isomo toka gini lo west I learned there I learned there kuri nyegi mataga ni kuru kaka dalu jogi to uda milu be chacha kan uda milu do michu kadi erus Toko koro ha se pigipenyo ise edoka he parani to who is the accusation person the accusee is me but the accusation is mina nyango aduda milu hey okay da apeso to kama yudo kanyo ka be yakuchi oyo kanda to ai mabagno ni kanyo ken to koro ha pe mi inanyako mi wacha ni ene de accusation kwa alo pesa niko oni kozo no ole kono kwa lo pesa to kwa ni tiro le kungo ni won walking dead ni ndo no tandi puki kwa pesa indo ko correction mi nanyako okanyalo walk ka ende hivi ida wacha ni adak gi ko ido ngani go to waka koro watim nango kanyo Joshua nikech koro anta don tinyo fadek na duok ne Cinderella koro ane gi mama da happen ini sewinyo ni gugundwa amoro to tiyo de la kumila ose pesa okawacho kama maji ma ini aspira wawuo mus kaka joma dongo ibe hadwa nyisi gimoro te hink wuode miro to ipara ni amano wacho ni dhi ya harusi chachangamu to wuode miro nyalo afoto fan okonya sasa ani makori accuse to my brain child my leg my hand over my east west anako wacho man awacho ni my ignoring person matiende ni wuode miro mokol from your perspective that is it wuode miro mokol adare bungalo adare state house awuk state house adimanyot kamoro adar kanyo okawuono okalabedo de kwe ado ape ot mabe oseko onyoma ni koro is now to 3 months bize to lokata mana selenga dia ganyo do podi koro kidare bungalo koro kete dake box ede apo monte hilakini Joshua dimotini waranga kada wukanyo abiyot moro ni konya abiyot moro de dagi kata in ki nyalo bi bas an gi so oluso ni hivi how woda amilo wada ni te wayot bas na adi wogi lala han lot mam kuma no dake kuri ni tiere ro idi manedo no ke koko otiyo gi maber hivi odilo ngani handa concept renovation construction renovation ini kan kada na atingi gini wacha hari oge ma kata nuka ero kali pingi kata bende jogo no yombi uma certificate donc sali ni pende hivi
Ididi. Wacho anale de. Ididi. Da ala ko sota. Idier ni ididi. Ano ka didi. Kuru, it doesn't matter ni didala. Kata di bunge. It doesn't matter. Ididi. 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 Asene no kino wan. Ne. Kenda se professors. Ko na kare o. Onge ma jambe kai ni. Ara o matumo odopi. Oh, hili do mudu. Ko you can ke jatko. Continue with you. Okay. Cepat mau dijamu kan. Kok mia kita kan free. Kok mia naon? Ngena ana aspira to kadwa go open mangi. Oh, it's okay. Sasa onge waje. Joso onge waje. Ini nikala dia. Waje ma hane cheni yogo asiti. Kuru wanyo cepat marah. Wanyo marah. Ma hano to ber wanya hari ore. Wanyo marah. Okwari ure? Okwari ure. Ini jatelo maduong. Okwari ure wadong kamu na ko ki mama pe. Je ko mi pa ara jate. In modri. Modri ang watch pe. It's okay. Ye modri. Weke esa. Weke esa adobi ka obo ombeni. Go. In mana so confused. Yo mana mada hanya lu kayak gitu ngene. Yo sani mo ogo bicara ngatone ede ayo. Ada juga. Dojika. Ada. Dojika aja. Bosan udah pribadi Bapak. Logika. Ya, logika. Oi, walugika. Wekesa. Don't know biro to nyeo ta. Apa? Dika poka house ne. Mia. Aunge kodi waje telo. Aunge kodi waje. Kaka cepat. Hai suru kana ayo subeno. Obude to mo utala ko mare. Ya ye. Abi ka cepat. Wekesa. You are a very good friend of mine. I've been watching you from far. Yes. Joshua. Walukaji. Well, that's what. Watch no kono losa. I don't get what code. Yeah? Losa. How do you go? Last week we don't start at least slings maradon. Na dong di sini Nyiero ke. So Nyiero dong na Nyiero kan ni tindi ki sia ki ba mi ogi yawa. Kada abiro ngiyo dong kana ka. Ana du kan bedi ki ngani sa ni uchumi Nyiero mi pesa. Ya hacha pesa. Na Nyiero cheki kan ka boka pesa di. Na wekeza. Poteni ni. Na mi pesa yawa. Abu Johnny Candy na kikikale oda. Oda ni kike mangano akonyo goda ni penda. Kote manganya enak mau. Una nigi kuoka giriere. Makada kata sta moneno. Obiri abira. Kote ng'eny magipongo makia. Kanya na yera.
Mina nyango podi? Podi ya. Aol mina ngan. Sindere. Mana kana konyi. Lakini chinga na nyol nyathi ni chaki nikech awinjo ki min ng'ane ing'eny go. Para ni min Sindere. Nakana chak bes ka kuro ndima na kauli. Kik chandi. Kata gimoro mebilo ga kanyo. Kik chandi ka ora chariyo kanye cham. Lakini ambi ko unariyo dong bane gine wakani. Ambi nyako na manare. Iba kum. Sawa mina nyango. Dingina raya go kose ginene. Ginyalo wang tingini ko mo wang customer ko ero. Lakini omenda gi. Ada no Podi. Podi nyatida kwa to aol ya nyakana chakoni kata gimi chamo. Angoli mina nyango koso ko ngane no remja. Okada kata lungu. Abo macho na gigo mago ma ket kando. Nia kata gimora chami yao. Ami yango ya mina nyango to ngambali ko kiyao tia. Gimi chamo ka. Mana biye ka. Kik chandi. Di strama ko to chacha. Ikau. Ikau ariyo. Sa kaures? Kaures ariyo. Miero winjo. Ambe ko unariyo moko kanyo. San buki biro go kata kaka. Kik chandi ka ichiemo kata gine to dong mage sende. Karini dwa sende mage. Chumbi be ka poni. Nya denyo. Danyo koso ringa kam ni kuon. Kuon weri go sading sange. Kariero yeto di danyo di ngisa na kam ni. Ko aduoki. Ai poko mane chiemo se chaku chiemo. Yawa. Sindi to ito dakichami ya. Yagi kasadwa kora ko dako wadwa mina nyango. Jam. Jam. Omenda ni bado no tuo makata ka customer biro. Akapana nyaduge e plot gomena. Dia chwa. Ko gini sani one state house. State house wada jokate mano to one state house. Iweri woda milo ni wanyati. Emi lungu woda milo no mapar. Woda milo sandwa kama chanango. Woda milo chachal ni. Dong ni sangi sonu woda milo njaku. Ya woda milo sandwa nekech kuon ka we tayudo ka kuon bendo chamo to kuone mama. Ngeni sani uro chunge dot. Nyasa chie. Yawa. To en onge kata budget mogoye. Ko biro to dwa chiemo, Mina nyango yadha inya. Lakini yadha dong pono kidwa yadha ngachani. Yadha. Ane rech kidwaro. Ina komenda ler. Na ya pio munda chaki meda moro. Omenda ler koka sadhi. Ano ka us go mena moko ma hivi. Kata fode nyany. Kanyo. Mina nyango. Iriyo mabe? Ariyo mabe. Agari hiyo. Sinderecha. Adana digana. How are you? I'm fine. You are good. Unje mabe? Nando. Adina no kaloko mena machandaka. Magi meku. Ya mama mina nyango ngiao ya itimurinade. Ya turin to chalna ni. Lure. Kari keto nyinga ngati. Obadi. Mina nyango Joshua ni kanye. Okay, nitis. Kiso nidi. Di man. Dichuanya kama nyokin mimi tutaki gine ni. Dichuanya kama. Otigo. Ibaruya. Otigo tiloko ni baguwe ka uono. Dichuanya kama. Ajaga penji Joshua ni kanye. Di man. It's okay. Joshua manyo kawekesa. Joshua manyo kawekesa. Iyude kanyo. Hotel kawekesa. Joshua yudo kanyo moko ng'e gimonyisa. Na eno oda pi modho. Kapenjura ni hotel maduong' ni ng'ato dikawe pi modho. Kana amadho achamo mana rech nono. Owacho ni chamo takonyigo. Ikudo kata wiya. Ogedo? Churi nigi pesa madhi chiemo go kawakesa ke pani en hotel machalo nade. Mako mondo. Sivya umane. Ngani bodo. Mina nyango. Ngani bodo rudu poka nyiro gimo chama. Wachwa. Wach moko sani tek. Uru chunge dot. Wach moko sani tek. Joshua kaja doka Joshua. Yani chunge dot ko uru. Joshua ka mogo. Joshua ka ungano. Joshua ka ungano aloko mina nyango. Ogedo kanyo ngano ma ne opedho ngano kanyo ma en chapat no komo no chiemo poda wuoyo kodi. Joshua ogedo kanyo ngano. Joshua dalo chapat malich magata ka Joshua timre onge. Yo makoro chuno chop kanya konyo.
Daki kelo na. Sawa, wang na customer. Aje Kech mano ne chuora. akoni nadi wang ne customer. Daki kelo na mano ne chuora. Joshua okoditi. Joshua ni kawe kesa chiemo. Into wait get. Mama yo. Raj mugik. Raj magadonga. Cinderella? Mano wach mek nyati. Joshua chiemo hotel ma. Mangiso ni yeng, anyalo kao chiemo tiketo ko kikabel cham. Ne Cinderella we bodhe. Kodwa bi manyo Joshua. Wewe gigi odhe manyo. Hotel te luo kanyo sengin tinda budho ne kan. Ko lwiti chalo nade, adoni twenda wiye ne adwalo gine. Lwiti chalo nade. Lweta. Piyo, ada golo. Ne twene. Ne wodhi kawe ka Joshua kawe kesa. Kawe kesa luoka ne wawe twene. Kawe kesa. Iluoka. Jo kanyo. Kawe kesa ko inenoka. Mawuogoni. Eme luoki chomo kawe kesa. Beni paro gini.